shughuli zingine zao za kujenga nchi. We cannot be perpetually involved in politics. Wadhi nyaka Lamu kama ji ariyo wito ngimagi bang' nyamburko mar lori manoriko giidho monj gwenge ma Nyongoro e apaya ma Lamu, Witu kod Garsen gi jomoko mapok ong'e ma ichich-go ni gin jonjore mag kweth mar Al-Shabab. Mabiro bang' maloyo ute 10 notia mach mowang' gi jonjorego e gwenge ma Juhudi e ward ma Mkunumbi sa 2 otieno mane piny oru godo kawuono. Wachore ni bang' jonjorego monjo gweng'no kendo wang'o utego dwe mokalo, jodak ma gweng'no nodaro dhi dak e skul primar ma Juhudi. Jonjorego nochweyo kwalo dieg gi mwandu mamoko bang' timo monj ma kamano.